yo mwatimego wapuonjo ji wakawo jok monego bed ni timo tijni wapuonjo kaka mae ne wapuonjo gi ka waketo gi kama gidake kanyachiel kuom ndalo 28 kapok watero gi mondo gidhi gitim tijni piny kucho. To ndalo mane wapuonjo gi ni e puonj gi ka wachako waketo gi wadhi kod gi e pap mondo gidhi gitem gini mondo wane kaka gitime ni to be giyude kare koso nitie kama ochachni. Koro mago duto wasetimo ma wachopo kama koro wayudo duoko gi ema koro wachiwo. To duoko gi bende kuchung' kendgi. Duoko gi wang'iyo gi nyaka ni to kuma ne wachake cha 89 mane wachake cha mwabiro 93 mwabiro 98 mwabiro higa mar 2003 mwabiro 2008 kod 2009 mwabiro 2014 makoro wachope ka. Koro wang'iyo gi koro waloso gi miluongo ni trend. Koro inyalo neno ni toke kuma ne wachake ni wasewuotho machal nade, ngima osebedo machal nade king'iyo yo makama, king'iyo yo machielo ngima osebedo machal nade kamano. Kata kapok